Misawa kendo Nyakwaramogi, geno mara en ni riyo makare kendo en gikruok makare mar budho kodwa e thuolo ni duto mwaikore mar kelo ni weche manyien mag migago. Mokwongo owinjane mago mwamiyo pek. Chenro mag manyo oganda mapok oyangi kama nitiere kod reso joma koth oserocho ngimagi e kadak ma Mathare odonjo odiechienge mar adek kawuono. Duond bura mar UDA ochako yiero ma kor gwenge kawuono. Duond bura mar ODM ochoro nyime yiero ma kor gwenge kaluwore kod midhiero mar ohula e moko kuom counties. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng'. Tend kaunti ma Kisumu kokalo kuom apis city manager Abala Wanga kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron okwayo ji modak machiegni gi aora Nyamasaria, Wigwa kaachiel kod Aleura mondo mi odar mapiyo bang' aora Nyamasaria pong' kendo keyo ohula e gwenge mag Lakewood, Nanga, Kapuothe to gi Tako. Giyango kuonde joot moting'o kar romo mar jo Elomino, Dunga kod Chiefs Camp kuma gikwayo jo Kenya Red Cross Society mondo oterie hema ma owinjore oganda modar okonyre godo. Gilero ni kapod girito konyruok mochwere mowuok e sirikal mamalo, gisechako chenro mar yawo wang' ohulago mondo mi piyo odhiambo. Nitiere dala mar Kisumu, Millicent kinyalo winja bende ohula makamano chal ka gima oserocho ngimagi, gin ji madirom nade? Millicent. Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma Kapuothe kama bende wan kaendi kendo ohula osekelo hinyruok e atamalo modhuro koganda ma bende kwan gi hao 1,000 kod wiye osedar e alwora niendi ka gimanyo kuonde ma ginyalo jote kaluwore kod barruok mar aora mar Nyamasaria kaachiel kod Aleura masani medo olo pi kaka sa medo kawuono wan e odiochieng' mar ariyo ma bende city manager ma Kisumu ni e wuoth mare mar ng'iyo ni to ohulago osehinyo jodak e yo machalo nade, to ere okenge ma ginyalo keto mar konyo jodak goeko kapod girito konyruok kata kony mawuok kuom sirikal mamalo mar konyo jogo ma bende ohula medo hinyo pacho kaendi. An kode kaendi achiel kachiel kama bende notimo wuoth mare mar rango jogo mondo mi oyaro nwanena ni to gin gi chenro mage ma gidwa keto kare, to gin kuonde mag bende keto ma oganda bende pi medo daro kaka ne olandi kod jokor weche mag futo mar kor lwasi ni koth bro medo chwe kendo ohula bro medo hinyo ji chakre nyoro kind nyoro nyaka tarik 28. We olenwa nena ni to gi chenro ni endi gin kaka Tend kaunti ma Kisumu gichano timo ang'o mondo mi gikonyo oganda ma bende medo yudo hinyruok kokalo kuom ohula ma bende kelo kod koth mapek ma medo saso chwe pacho kaendi. Machiegni amana king'iyo kacha ibro leronwa ni to ma endi en odiochienge mar ariyo kisebedo kiwuotho e alwora mar Kapuothe kaendi mondo iyanga nena ni to midhiero mar ohula ni nyalo konye nade, to midhiero ma kelo wach mar ohula ni endi en gi kar kanyo, to ere kaka unyalo konyo e baro ohula ni kapod urito konyruok ma bro wuok kuom sirikal mamalo mondo oganda gi oyud fuong'ruok. Koth mosebet kachwe Kisumu kodong' oko. Nitie kae, nitie Aleura, nitie Migwa kod nitie Nyamasaria. Nyamasaria ing'e wakunyo mondo obed mayare ma ka koth obiro to ter pi e nam. Koro choko pi te mawuok kumoro amora nyaka mowuok Ahero, mowuok Nandi Hills. To odhi omuoch kochiegno gi dho nam, tie kuonde ariyo momuoch. Ma koro pigno kar mondo odhi e nam bende koro duoko pi ne Nyamasaria, to Nyamasaria puko pi Kapuothe, to Kapuothe olo pi Aleura, Aleura obarore puko pi
Nanga Estate, Block, Lakewood, kod Tako, kod jok muchio modak but Nyamasaria. Koro joma nie estate go te pigno osebet mang'eny, koro gimonyisogi ni giwuog giwe bet kuno nikech pi medre mondo gimiwa thuolo wadhi wadin Nyamasaria, wadwa dino Nyamasaria kacha, miwa thuolo mar dino Nyamasaria kod mar yuayo pigni, wadwa yuaye gi entrance mag pi kar Alewra, kar Megwani mondo te odonje nam, ema nam bedo pong'. Kaka watemo mondo pi odhi e nam, kwayaro to pi beduogo. Koro jogo wacho ni gidhi gibede Dunga, nitie Dunga Halls mar jo county, nitie Joel Omino, jodhi kuno. Koro wakwayo jo Kisumu te, kele kata onget, kele ngano, kele kata mogo, etere camp kacha. Nitie nyithindo kuno, nitie mege, nitie joma nitie kuno, maka dongere magiumre go onge. Koro gimiyudo matin, kele center, jo county dhi chako pogo. Lochewa mag city bende nitie kuondgi, joma dwa dar gi gikgi bende temporarily nitie. Bro kawo mokalo ndalo 7 mondo wane kaka pigni wuok ka. E seche mane wuotho gokinyi aneno ka usechako chenro mag baro wang' pi kod aora ma Wigwa, kendo utiyo kanyakla kod ojende mondo une ni chenro ma kamano dhi kare. Chenro ni uchano time kuom thuolo maromo nade, to udhi time Wigwa kende koso kata mana aora ma Nyamasaria budhi neno ni utiyo machiegni kod rowere malura ni mondo wachno dhi kare kurito chenro ma kata sir mabro ya kuom sirikal mamalo? Enyo bet piny gi engineer mag city manyo yudo ni magi ne iluongo ni cut off river drains, mane onego kawo pi to tero do nam to ket nigi nderni bathgi gi dikes, koro ne gimuk. Koro wasekelo tingni, nitie mosechako kikalo Hinkap, nitie mayaro kuno mondo lak pi odhi, nitie togo gang'o manodhi ogeng'o kuno pi kalego. Koro watimo mar Wigwa, watimo mar Alewra marach nikech dwaro ni wabug kuno pi kalogo gi Maram, mano kwanya timo sani. Gimodwar kuongo mondo waring wadin for the next 7 days e Nyamasaria momucha. Machemo kwa dino to koro duoko pi mabiro ka bet piny, nikech pi biro mang'eny kae. Kwasedino Nyamasaria to wayawo yoregi kaka tingni wasekelo, kiny wame tingni moko kiny. Koro wadwa solo kata mana wadwaro kijende moko 100 kucha tingo ok nyadhi, lor ok nyadhi, kucha en manyuol. Nyaka waloso gunde ma muting'o kuoyo mang'eny mondo wadhi wadin kacha. Koro kochakre kiny Jumapil nyaka wuok tich, mani tich modwa tiyo. Koro ndalo 7 to wapani pigno dok piny. Erokamano mana kamano Milton, mana kaka inyalo ng'eya kaendi, maendi moko kuom miere mag oganda ma bende pod odak to ka moko kuom gi to osechako dar mondo mi gimany kuonde ma ginyalo jote mondo gikonyre koting'o kod kodhni ma bende kaka imedo lande ni pod en koth ma pod biro medo burore pacho kaendi mondo oganda obed moktang' ka jogo ma odak kuonde ma oula nenore ni nyalo muomore sa asaya ijiwo mondo mi odaro many kuonde ma ginyalo jote. Gi thuolo ni 2 okinyi wasebedo kwa wuotho kod city manager ma Kisumu Abala Wanga ma bende tich osechakore e aora Wigwa yo Idunga Ilkamb kocha ma ojende kaachiel kod jogo ma bende nyalo baro wang' aora ka gitiyo kod tractor kata tinga, tijno dhi mbele. Wasewuotho wayudo ka ute mang'eny ni ei oula, kendo oula medo pong' kaka sa medo sude, kaka pi medo medore, kendo kiwuotho tiyoro pi makata jogo morwako gambut iyudo ka pi kalo gambut magike chongi, kata wan waya yore mo odonjo nyaka ei gambut mwarwako. Koro gi thuolo niende magi weche ma bende pod wamedo luwo mondo wang'e ni to chenro mane ma Tend County ni godo, nikech jaod bura ma Kisumu Central bende nosechopo kaendi ma bende ento nokwayo sirikal mamalo mondo ne kaka nyalo tieko wach mar gero dam Masoru Koin kata yawo Masoru Koin kaka achiel kuom gigo ma bende nyalo kelo konyruok mochwere e alwora ni mar Nyando. Kopogore kod mano, gi thuolo ni endi odhi nyime kod pogo ongede, sabunde, chiemo mondo mi oganda ma bende pi ohinyo oyud resruok gi gigo ma ginyalo gago maka gi kacha. Ka kamano to magi weche momedo luwonu e kaunti ma Kisumu kaendi koting'o kod midhiero mar oula mondo wang'e anena ni to ere kaka ikruok oseketi e kaunti ni ma Kisumu mar konyo jogo ma oula medo ywero. Milton an kuomi kionge penjo moro amora mondo idhi nyime kod weche manyien ma medo tucho e mesawa mar keyo weche. Kamano Nyamil Center Dhiambo kuom report ma kamano, med mana bedo wang'wa kono mondo miwa mathoth e weche manyien mabiro.
Kawadhi nyime en ni riwruok mar jotend din Salam e kaunti ma Busia okwayo jotelo mag din ma pachoka mondo lamne piny Kenya. Bende gikwayo sirikal mondo kany kata omany yore mag tieko midhiero mikelo kod kodh oula mosebedo ka kelo tho e pachoka. Kolose boma ma Busia, Sheikh Ramadhan Musa, ma en jakom mar riwruok jotend Salam e kauntino, owacho ni jotelo mag din onego bi kanyakla mondo mi olamne piny Kenya kaachiel kod jogo moyudo chandruok kaluwore kod koth mapek mosebedo ka chwe e pachoka. Gijiwo jo Kenya duto mondo kony jogo moyudo chandruok kar nyalogi kaka chiwo negi chiemo, lewni kaachiel kod kuonde nindo. Huwa tunaumwa, tunasikia ile uchungu ya wamama wenzetu na watoto vile wanaathirika. Na saa hii tunalilia hapa kwetu Budalangi. Budalangi wako na shida kubwa. Wamama na watoto wako na shida. Jamani, kila anayesikia, kama ni kukutana tufanye arambe, tuwasanyie vitu, tuwasanyie blanketi, mattress, nini. Kwa sababu tukisema watu walete moja moja, hakuna mwenye ataleta. Tuwajumuika tukimwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola tunaomba utupatie mvua ya kheri na baraka, mvua ya mafanikio. Basi ikija mvua ya maangamizo na ya kuleta mafuriko na ya kuleta madhara, pia kimbilio letu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na baada ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni serikali. Serikali ndo kimbilio yetu. Sisi tumeappoint raisi, tumeappoint magavana, ma-MPs na ma-MCAs, na wao pia wamejipanga kuweka maminister na kila kitu. Ni jukumu lao na si tafadhali. Ni jukumu la serikali kutafuta solution, tena wakuwe na plan ambayo kwamba si temporary. Na mimi naomba serikali iweze kuyatambua maeneo ambayo kwamba kila mara mafuriko inaingia. Iwe itaweka sheria yale maeneo isiweze kujengwa, ili hawa watu wao watengee pahali maalum, pahali pana mwinuko, wajenge pale. Kule kwenye maji ambapo kwamba mafuriko inaingia, iwe ni sehemu tu ya kuweza kulima na kupata vyakula. Yiero maduong' bura mar ODM mano winjoro chakre odiechieng' ma kiny tarik 27 koro chor nyime kaluwore gi koth mapek makelo oula mager e moko kuom counties ma pachoka. Cleopas Oluoch nigi ler mathoth. Marang'wen duond bura mar ODM ne olando chakruok yiero mag duond burano e gwenge kochakore tarik 24 maen odiechieng' makiny, kendo nonego rum tarik 30 dweni. A further timetable covering the next batch of counties shall be released in due course. E obok mare ne ute fwambo odiechieng' ma kawuono, jakom ma ochung'ne weche mag yiero duond bura mar ODM Emily Agnes Awita oyango ni gichoro nyime yiero go mag ODM kaluwore kod oula momonjo counties 4 manonego bed ni bage yiero. Yiero go mag ODM manonego chakre tarik 27 dweni ne dhi timore counties ma Kwale, Busia kod Siaya. Kochopo tarik 29 mar dweni, yiero go ne dhi chomo counties ma Kajiado, Migori kod Wajir. Tarik 30 dweni, yiero ne dhi bagie counties ma Kisii, Vihiga kod Murang'a. Tendo ODM olero ni gibiro chiwo tarige ma ibiro time yiero mag ODM kendo. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho okwa mondo bigi yore mag jiwo jotije mag piny owacho e tijegi kaka yo mar chwalo tich matek e kind jotijegigo. Koloso e kaunti ma Mombasa e kinde mane iyango lipot mar tije mag jotij piny owacho, jakom mar kar tiegruok mar Institute of Customer Experience ICX owacho ni nonro margi yango ni kwan mathoth mag jotije mag piny owacho chunygi osebedo ka tho e tijegi, okang' ma bende osebedo ka thiro dongruok mag tije, ka jotelogo bende okwayo piny owacho mondo ne kaka inyalo ked gi ng'ekruok mosebedo ka neno e sektas mopogore e pachoka moriwo kang'anyo. It's been great conversations talking about how it is important for every organization to take care of its people so that they can take care of business, take care of the customer, who is key for the success of any business. This survey has told us that we need to pay attention to employees to be able to have excellent customer experiences. The survey was touching on employee net promoter score. How do employees feel at work? It also looked at employee effort score. We were also looking at emerging issues of diversity, inclusion, environmental, social, governance, COVID and risk factors, and what this needs to
what needs to happen in this space for businesses and organizations to run well. We're seeing that female respondents are still finding it challenging. Their scores were significantly lower compared to the male respondents. So a lot of work to be done in that area. So in listening to the critical issues that came out of that survey, for me, the number one takeout is essentially where the Gen Z sit. And some of the changes and the responsibilities that we have as leaders in terms of how we work in our organizations to facilitate for environments that encourage and welcome the Gen Zs to be able to thrive and deliver for organizations like ours. Girup mine Magombe Ward mantiere Alego West County Masiaya manochakie higni mag 80 oriwore kamoro achiel mar gero kar od thieth makaluo e wardno. Klinik makaluono oduoko chien kwan mar mine mapek makonyore e dala ka e kinde mokalo jodak ne wuotho e ondamo mabor maromo kilomita 20 mar dhi manyo thieth e osiptal maduong' Masiaya. Grupno yango ni gibiro timo maginyalo mar jiwo jodak makono mondo ndikre okumba mar thieth. Health facility. Wan mond Gombe miluongo ni Gombe Women's Group. Wanie mane wachung'ie gedo mar osiptal ni Kaluo Health Center ni iriwa ne mane wachako wachne. Kane waparo ni wabor gi Siaya, hospital ma Siaya mane en hospital achiel kende e gweng'wa ka. Koro ne wakwayo sirkal bono omiwa loni mowayiero ni wan osiptal ma mondo wager nikech mine ne tho ka nyuoli e udi, nyithindo tho, jomoko nyuoli e kor wang'a yo, ne kwadwar ni mine omed thagore kamano. Mond Gombe wasebet kata kwa wadwaro partners moko manyalo biro konyowa ka. Kaka kawuono uneno ka partners ng'eny partners gi Mond Gombe osedhi mobet kodgi. Ok wawe ni sirikal timo gimoro amora. As a community, wabe wang'e ni nitie gima onego bed ni watimo. Maka wan kae to wabiro kata gi partners moko kaka foundation mar osuptandni nokonywa kod Sida Sweden. Kane pesa mane wantiego matin ne okoromo. Wase kata dhie conferences mwang'eyo kaka indiko proposal. Kata wa mama ma ne kia ndiko proposal sani ong'eyo kaka ginyalo ndiko proposal. E sechegi mabad migawo makoro chal mar futo mar yamo e kor lwasi pacho ka ogolo milome ni koth mapek biro medo dhi nyime chwe pacho ka nyaka chieng' Jumapil e counties ma pacho ka. Duol mochung' ne apeyni madongo bende ogolo siem no ula nyalo muomo e apeyni madongo mathur ka. Ma timore e kinde machieno mar reso ngima oganda mapiyo muomo utegi ka dhi mbele e kar dak ma Mathare buore Nairobi. Familia maheo 300 mane pio ula oywero utegi kod mwandugi e gwenge ma Kiamaiko otieno machieng' tich ariyo koro jote skul primar ma Valley Bridge. Watudore gi jafwambo marwa Ben Kirui mantiere kar dak ma Mathare mondo nyiswa. Sijui labda Ben Kirui unaweza kutufahamisha taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo kuanzia siku ambapo watu wengi walipoteza mali yao pamoja na maisha kutokana na mafuriko hayo. Kirui, labda iwapo unanisikiza, tafadhali nipe taswira ya mambo yalivyo katika maeneo ya Mathare tangu mambo yalipoharibika siku 2 zilizopita. Mana kamano pod atudora gi Ben Kirui bang' thuolo machuok ahinya. Abro yudo thuolo ma tudora gi Ben Kirui en ani watemo ng'iyo kaka chenro mar reso ngima oganda pod dhi nyime kar dak ma Mathare kaachiel gi Kiamaiko. Kiamaiko okiewo gi Mathare ka kuom mano en mana ng'iyo ni to koro chal nade. Chenro mar reso oganda dhi nyime nade e alworano ero. Atudora bang' thuolo machuok ahinya gi jafwambo marwa Ben Kirui mantiere kanyono mondo nyiswa ni to chal nade. Labda Kirui ungeweza kutufahamisha mambo yalivyo kwa hivi sasa katika maeneo hayo kutokana na mafuriko iliyosomba nyumba ya wakazi wa Mathare pamoja na Kiamaiko.
Naam, Milton, kwa sasa tunawakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kiamaiko. Hii ni shule ya Valley Bridge Primary School ambapo waathiriwa ama wale ambao makazi yao yaliweza kusombwa na maji wamekuja hapa kujisitiri. Na kwa sasa shughuli ambayo inaendelea ni shughuli ama maafisa kutoka Msalaba Mwekundu wamekuja hapa ili kuweza kutathmini hali na kujua pia wale ambao waliathirika ni watu wangapi na wanahitaji msaada wa aina gani. Lakini sitasema mengi, nitaweza tu kuzungumza na baadhi ya wakazi hao ama waathiriwa hao ambao wako hapa hawaja kuwa na makazi, imekuwa ni mahangaiko tele. Nitaweza kuongea na mzee wangu hapa. Naomba uniambie jina lako na uongee kwa ile lugha ya nyumbani. Unazungumza na Ramogi TV. Niambie jina lako na uliathirika vipi? Ulikuwa unakaa maeneo gani wakati mafuriko yaliposomba makazi yako? Okay. Kwa jina naitwa Martin Pesa. Ongea na lugha ya nyumbani. Ani yenga iluongo ni Martin Pesa. To aseda ka mar muda mang'eny. Ne wadake kijiji miluongo ni Ng'ondo. Kendo kama be nogeri udi mabeyo sana. Kwa kineno ot to imbi yien oni ber wadonjie. Koro ncha donje ot maseda ke muda mang'eny. Kano gi chieng' mara chiel gutieno ka koth ne chwe. Koro koth ochwe tawinjo ka nyithindo bende sechako ywak, baba pi biro nwa ot. Pi biro tapenjo koso no we mtungi moro ko kuloro. Ni mtungi go ber kwangi mang'iyo oko na anwang'o ka piny no timo pi makata kamiringi kidhi ponde onge. Koro wambe ne wajok, koro wadiyora mewi gik moko wabedo mewi situl. Te ka komedo sudo mo gik nyaka dirisa, mo gik mo ikawo ot, mo tieko. Kaling matindo aneno ka bath ot kuchielo sechako yenjore. Koro wabedo mewi gik moko wamako makama nyaka piny oru. Ka piny ne rucha koro kata kama wachomo utamu nikech nolokore na makami ioro kidhi e be onge. Koro ji omakore kamano manyaka no gik seche madhi ang'wen abich. Koro kineno ka picha kuduono mathin ko kwachakoa. Koro wan nodhi owewa makata gimoro amora kata mana koti marwako ni. Oria more manyokonya go ka. Kono ka koyo nega ka. Nyithindo mane wan go, nyithinda ne an gi nyithindo 4 to nyithindo 2. Gito kata kuma ne giringo gidhi yakia pura manyo gi nyaka sani. Na pia hapo awali unieleza kwamba haujaona watoto wako wawili, uko tu na mmoja hapa. Hebu tueleze pia kwa hiyo. Koro 2 gi nodhi giringo poka ng'e ni githo koda gintiere. Tachiel madongo ni to an go makata sani da chung kode ka en man tuk nyithindo seringo dhi kamoro. De unene ka. Koro nyathi ma achiel mane maduong' e hige ne dhi timo form 4 sani, to machielo ne ja klas 8. Koro mathin madongo mane adongo ni to ja form 1 to en tiere. Koro mage sida manwang'o. Koro kata kaka chaki kata mana gik mana nyalo bedo kata ne nyalo kana ka gi ago ater kacha onge. Wana kama koro arito ma misada ma sirikal ko yie ni nyalo konyowa ka ko chako dak. To gine gima ginyalo timo nwa kata nwang'e gimoro amany go ot moro kamoro wabedie nikech kuonde ne pod watayo mana nyithindwa ma wan go gi. Erokamano na pole kwa masaibu mzee wangu. Pia Milton, taweza kuongea pia na mwenyekiti wa hicho kijiji cha Kiamaiko ambapo mafuriko yalitokea. Manake Kiamaiko ni karibu na eneo ambalo mto Nairobi unapita, na kwa hivyo mafuriko yaliposomba mto huo yakaweza kufika katika makazi ya watu. Nitaweza kuzungumza na mwenyekiti hapa anieleze pia hali ilivyo kwa watu wake hapa. Anza kwa majina, nieleze hali iko aje hasa hapa katika hii shule ya Spring Valley. Kwa majina naitwa Chairman Kidula. Mimi ndio chairman wa hii area ya Kiamaiko, Ng'ondo, upande wa Outering pale chini. Mahali hapa tuko inaitwa Valley Bridge, ndio tunaweza kuhamisha wale watu ambao waliathiriwa na maji. Maana tulisombwa karibu familia 300, wote tuko hapa katika hii shule inaitwa Valley Bridge. Tukigojea msaada wowote ambaye tunaweza pata, manake tumeathirika, hakuna mtu ambaye alitoka na kitu. Lakini nashukuru Mungu, maana kwa Ng'ondo tukifanya utafiti hakuna mtu aliyefariki. Tuko wote, lakini vitu yetu yote imeenda na maji, nyumba zimebomoka. Tunashukuru wale ambao wamekuja pia kutupatia usaidizi. Kuko na watoto wadogo mahali hapa.
kuko na watoto wadogo na wazee, wengine ni wagonjwa, hawana kitu ya kukula. Tungeomba tu kama kuna mtu ambaye anatusikia hapa, akuje hapa Kiamaiko, asaidiane na wananchi, manake wanahitaji mahitaji nyingi. Wanahitaji dawa, wanahitaji chakula, wanahitaji blanketi. Na hata sasa ninapozungumza kunanyesha na hatujui watajifunika nini. Na ninaomba wale watu ambao wanatuma msaada watume kwa wale watu ambaye wanastahili, manake muda kama huu kuna watu hujitokeza wanaanza kutumia mambo kama hii kujifaidi wenyewe. Na asante sana. Asante sana. Milton, nitakuwa nimekosea, tusikize kutoka tu kwa mama kama mzungumzaji wa mwisho atuambie aliathirika vipi. Niambie jina lako na uliathirika vipi. Mimi naitwa Joyce Wairimo, ni mkaaji wa Ngondo. Ngondo ilitukuta kigafra, maji zilianza kuingia saa 5 ya usiku, tukaenda kurescue watu, tukirudi na saidi yetu tukidhani kuna maji, tukakuta kuko na maji. Sisi tumeadhirika sana, watoto kama mimi nilianguka kwa maji karibu mara 3, nasikia nimefunga na kifua, nilikuwa OC, watoto walikuwa hospitali, na pia tumeadhirika juu watu walikuwa wanapitia kwa mabati wakirescue watu. Sasa mabati zote zimeharibika na watu wameharibiwa na vitu. Na umepata msaada wa aina gani? Tujapata msaada yoyote. Mwenye tumepata msaada kwake ni kansela wetu anaitwa Ndoch, aliletea watu chakula na wakawaletea blanketi. Na watu wamelala nje, wana mabrangeti, wana chakula ya kutosha, na pia yeye alisema hiyo kidogo ndio yako nayo yenye watu walipikiwa jana na asubuhi. Kwa saa hii tujui watu watafanya wapi na wataenda wapi. Karibu watu 300 wako hapa. Watu 150 wanalala hapa chini na wana mahali pa kuenda, wana kitu, na tunasikia shule zinafunguliwa Jumatatu. Sasa tunashindwa hiyo Jumatatu ikifunguliwa, watu wenye wanalala hapa tutawafanya nini na tutawapeleka wapi na wako na watoto? Asante sana na poleni sana kwa mahangaiko hayo. Milton, na mtaachia hapo ili tuweze pia kutathmini hali katika maeneo mengine kama vile Mathare, ambapo pia shughuli ya uopoaji na kutafuta kuokoa wale ambao hawajaonekana hadi sasa inaendelea. Erokamano Milton. Kongo imisingarap kiruisige tuye Langaten Communication Center saisire. Marakamano mano ne en jafwambo marwa Ben Kirui achiel kachiel kowuok Kiamaiko mabende okiewo gi Mathare kama masira mathoth ncheno timore koula oywero oganda. Wang'iane moko kuom ote mabende use oronwa kaeri. Waneno romo gi TV maler kanyo. Mano Pastor Omondi Otacho Otiche Margeb Onyinyore wacho ni gineno Ramogi TV o makare. Kaito Pascal Olajo bende wacho na kanyo ni en beno neno TV maber kanyo Ramogi TV. Ka entiere Kabondo wacho ni weche mukelonwa gin weche maler mokalo. Kaito ote machielo en mar Owiti kani Migori. Erokamano penjo e chenro manosekalo. Nyakwara Mogi kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Introducing the Viusasa Data Pass Bundle. New way to enjoy your favorite shows on viusasa.com. For just 20 bob a day, dial *544 *25# to get 200 MBs of Safaricom data, granting you unlimited access to shows like Becky, Mwendo wa Thapki, Kundali Bagya, Mapishi Time, blockbuster movies, and more. No registration, no subscription. It's a straightforward pass for uninterrupted entertainment. Watch all day with the Viusasa Data Pass. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching, and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber
waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Dial *487*3# to get this song. Nakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani peja bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nusu tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Diera kan to wach midwa wacho choma tiri nyiso an weche mag dhi kona gi okadwa to donge gimo mi aluongo uta ambululu manade ambululu mamako ngamul to denyo kakan mano bok ambululu mawange tekdi inyalo kelo ngano to wavete mondo ekwange kata ka en ngama ber kata ka ngama rach to the said person ni en jakanye awinjo kako wacho ni ojagwasi gwasi Machiegni kendo chenro mar yiero mar kor gwenge mar UDA dhi nyime e kaunti ma Homa Bay e tesende mag luto ombulu mopogore e kaunti no. Chenro no mabende itime yor lony manyasani ne ochakore e thoth tesende mag luto ombulu kar saa 3 mar okinyi kendo johera mag UDA e thoth tesendego ne omwomo koth mar dhi yiero. Jagoro maduong' mar UDA Cleopas Malala mane odhi chuo wang'e e kaka chenro no dhi nyime opoyo chenro mag kaachiel gi johera mag UDA e kaunti no kumwoko oko mar goyo ombulu. Malala okoni chochni ma oneno e kuonde mopogore opogore bore Nairobi e kuku ma UDA odiochieng' mwasebed kwarito gi kinda kendo ne wagombo ni mondo chopi mondo wago ombulu ni awa mondo ka okinyi to wapuoyo chenro mantie kura odonje wang' saa 2 kura osedonjo otim chenro maber mashinde ma omolagar ka tiyo maber kendo gimomoro ni machine is very efficient idonjo tichiwo ID dakika achiel to details obedo display titieko process. Koro wamor. Nimekuja hapa kwa kituo hapa Kibiri Ward. Kituo inaitwa Omolo Agar. Omolo Agar. Yes. Na nimepata kwamba mpaka sasa hivi kituo kilifunguliwa wakati ambapo tulitarajia kituo kifunguliwe saa 3 na mpaka sasa hivi watu 180 wameshapiga kura hapa katika kituo hiki. Na hii ni ishara kwamba watu wa Homa Bay na watu ambao wamejiandikisha kama wanachama wa UDA wamejitokeza kwa wingi sana. Nimefurahia kwa sababu mumeona tunatumia mtandao kupiga kura. Hakuna maneno ya karatasi. Unaenda pale unapata jina lako iko kwa register. Na nimefurahia kwamba hata wamama wamefurahia kupiga kura kwa njia ya dijitali.
Jopuonjre ma omi achiel oyudo kony mar siro somgi mag secondary kowuok e aguch omenda mar NGCDF e kach od bura ma Nyakach. E nyasi manyo bagi apisi mar CDF mayudore Papo Nditi, aguluno nogolo omenda maromo $1,924,924 mar siro som jopuonjre maromo 5,000 ma yande ooro kwayo. Japuonjre ka japuonjre noyudo omenda maromo $4,500 kama apisa mag aguch omenda no mar kach od burano ne ochiwo. Okang' ma kamano opuo kod jopuonj kod anyuola mag jopuonjrego. Weche mag chiwo bende tek. Koro kawuono ni ende Mheshimiwa Duma Wuoro osemiyowa thuolo ni kik warit weche mang'eny, skul seyawo next week. Koro kawuono wase officially release pesa mar jo secondary kendo wan ka endi gi principal te mag Nyakach. Pesa ma wagolo kawuono en over 27 million madhi dhi e sikunde wa mopogore opogore, the 52 schools mane Nyakach kae. In January we gave 4 million to fully sponsored students. So, and that is included in the 27 million. In fact, we give this bursary to help students because most of our schools, we have 53 secondary schools in Nyakach, and for us to help them, most of them are day schools, for us to help the students because we have very many students. That is why this time we gave bursary to 5,000 students. Mokwonga go erokamano kuom kony mowuok kuom CDF, bursary ma bende gise konyo godo skunde e odiechieng' ma kawuono kuom chulo fees. Pesa ma nyathi ka nyathi oyudo $4,500 romre gi fees mar term. Mine mapek e gweng' Mangomeni e alwora ma Junju e kaunti ma Kilifi oyudo konyruok bang' sirikal ya Wayanga wards mag mine ka thieth ma Junju. E kinde mathoth mine mapek ma e gweng'no osebedo ka koso yudo thieth, wach mosekelo tho ne mine mapek kod tho mag nyithindo e seche ma gikonyore. Jalup gavana ma Kilifi Flora Chibule owacho ni sirikal mar kaunti no biro medo riwore kod jokanyo mopogore kaka M-Pesa kod Amref Foundation mondo giber sekta mar thieth ahinya to ne jok ma mine mapek. Tunashukuru kwa sababu huko nyuma kabla haya yote hayajafanyika, huko nyuma kina mama walikuwa wakipata tabu sana. Mama akiwa ni mjamzito, imefika wakati wa kujifungua, akifika hapo hospitali wakati mwingine anashindwa na kujifungua, anaandikiwa referral. So kutoka hapa mpaka Kilifi inabidi sasa awe atagharamika na tikiti ya kumpeleka mpaka Kilifi. Kwa hivyo hii shirika imekuja, twashukuru. Kina mama watakuwa akijifungulia hapa karibu. Na tunashukuru community yetu itakuwa imepata kitu cha kujiendeleza kwa siku za usoni. Hata mama apatapo ujauzito kwangu mimi itakuwa nafuu kwa sababu tajua hapa kwangu ni karibu, Kolewa na Gongoni ni hapa na hapa. Sasa kwangu inakuwa kwanza hiyo ni muhimu kwangu kwa sababu sasa hiyo itakuwa imenirahisisha gharama. In the country, what we are seeing is that we still have a challenge to do with maternal deaths and neonatal deaths. So this project is very timely, especially for Kilifi County, where we have around 532 per 100,000 maternal mortality ratio and 24 per 1,000 for neonatal mortality rate. Wao M-Pesa wamesema 250 na sisi tumeka amana kama hiyo sawa na hiyo 250 ili tuhakikishe ya kwamba hii ndoto it comes to fruition. Jodak ma Nyamira noyuore sikun nyiri ma Motagara mariwore kod jo-Kenya mamoko e chenro mar pith yien ka okwagi mondo mi gipidh olembe e geng aoche. E chenrono manotelie kod jatend migawo mar alwora e kauntino John Matiang'i kod jalup komishona ma Manga Meda Maunga ne ojiwo jodak ma kono mondo ng'i yiende ma gipidho kaka kuonde minyalo pidhe yiende manyalo konyo reso nembe. Omedo jiwo jodak ma kono bende mondo pidh yiende e kindegi ma koth chwe kaka yorno mar chopo ageta mar pidho yien milion 4 e higa mar chopo ageta mar jatend piny William Ruto. Na upanzi wa miti hadi mwisho wa mwezi wa 5 wakati mvua itakapoenda chini ama itakapoanza kupoa. Na kuna chemichemi ambazo tunataka kuhifadhi pia kimazingira, tutapanda miti.
Tutapanda miti pale Ankora, tutapanda miti pale Riomego, Nyabisimba na Kera. Tujaribu kupanda miti tofauti na hii eucalyptus. Naona kila mtu tu anataka eucalyptus, lakini tunaweza ku increase our fruit coverage. Nafikiri itasaidia sana to increase pia our indigenous trees, kwa sababu tuko na mito hapa Kisii ambayo kama tutaendelea tu na kupanda eucalyptus, hii mito itafanya nini? Itakauka. In the next 1 year probably we will increase the coverage of trees probably by 3 million within the county. We have that program and we are implementing it. Nyakuramogi ajuang mana kaka juma kajuma wakelo ni sheno margin kanye kawuono wamenyo ni jaten boma masea machon kata mea Agre Onyango. Onyango notiyo kaka jakoma lensi machon kendo wachore ni moko kuom dongruoge manoketo etende oting'o kaka yawo chirni, jiwo gedo mag kuonde thieth kanyakla kod skunde. Jata cheno ni Walter Nyambaga yande nolimo gweng' ma Siaya kendo miyo wasigana ni. Mondo wayud sigana mar Agre Onyango yo mopie kendo makare, wang'e nong'wech kowuok Nairobi kilomita 414 nyaka gweng' ma Lego, kendo nyamburu kochopa Lego Usonga kawayudo rwak kendo mbaka chakore. Onyango ne en ng'ama chalo nade? En ng'ama jalego ka, en ng'ama onyuol ka, ng'ama dongo ka, ng'ama osetiyo pinyni ni jopiny ka jopiny oyiero mondo tel nigi yalensi machon mane nitie mane iluongo ni Siaya County Council. Onyango nyuol 1954 1st July gi japuonj Fanuel Onyango gi mama Dosila Onyango, maduto ni Nyasaye osekawo. Somo osegere primary school ka wan go Chieng' Rasanga, my first our governor Cornel Rasanga Moth, odhi Maranda na dhi Sagongo. Olero ni ne ochako tije mokwongo yodho wadh nam chumbi kaka jakwand omenda ya PC mar PC. Tija mokwongo chako tiyo Mombasa, office mar PC, Eliud Mahiu was our PC. Ne accounts department as accounts assistant. Kawuok kanyo 1978 utera transfer Kilifi, abedo accountant district cashier for 4 years. Transfer Kakamega abedo 1 year, anwango departmental transfer abedo Basa Siriba maweyo teach 84 taok 1987. Okay. 87 adi atiyo House of Manji maweyo kabiri siasa 1997. Miluma mar siasa no yudhe kendo chako siasa to lwasi ne chalo nade? Gimane yuwa wa siasa ne en siasa mane otegno mar Jaramogi mane wa admire ahinya nikech no owacho gik ma jopiny gitabu mane jopiny neno ndalono, to ne wan gi japuonj Olaringo ne mjumbe marwa, mano ne mentor mane waneno kaka ng'at man dibedie kaka Ringo ndalo moro, mano kamni oyuaya kabisa. Koro wachona na mda chung kansela eno chung mjumbe. Wapenjo Onyango ni to ere kaka ni obedo meya? No kawa time duonga hinya modiringi luor Siaya ne ken tich mayot, nikech kata jok mane ne paro ni dhi konya kaka Olowo na Ringo mane wan go team man wango kome kano chopo kama dware no, koro naneno koluora ni ng'ato ni kaka onya bon wango kom ni chiemo di chung koda, to kada no luora dier nikech 2002 kenda chung kode ba wachung kode giweya bwadong to weyo dhi. Bang' mano 2007 kenda duogo I cancel, kora kenda duogo kenda anwango kom mar Central Lego kenda chaka bedo jakom ma County Council for another 5 years. Therefore abedo jakom for 10 years ma County Council. Gin midhiro mage mane okale? Dhano ne pod beyo, ne onge fitina mang'eny. To 2007 to 2013 ne nitie a lot of challenges nikech yieri jakom iyieri after
1.5 years. Koro in a 5-year term, year in Daladek. And it was tough. Nikechin wango councillors ogang, MPs moko bende ogang, idwa no goli, nikechigi paro samoni bende idwa dhi chung kodgi. But all in all, na yombo ding'eny. Ma ndalo moro, okwerni kabid jakom, to bende wache ni an okadwa bedo jakom. An kura dwa bedo finance chairman. Ta nimo ni gipi. Bange ka gichiew gin wango ka kansi nda onge, atero Kampala, adak for 2 weeks, kaduogo takao kom. Gino ledhi mage mag siasa, mane otiyo godo. No, nyaki bedi ngat ma ong'eyo ni sinde gi begin ji. To ka kiti kod gi maber, ni ngat manene ogoni kuracha, ni koro sani, idwa ni tiye. To kagi riwere ni to giyombi. Gin kit dongruok mage ma onyalo chame nyadhi. Bondo County Council na golo, apogo ka golo Siaya County. Bondo, wadhi wakito the first chairman, jaduong' Wuoro Nyango. Ni waneno ni Siaya duong', to mondo wakete, waluwo gi ministry, wagi yiena bwapogo Siaya. Ya uchiri ni manyien, mineno masani jogi county government sani choke pesa gi. Watimo mang'eny, nursery schools ne wagero mang'eny, health centers ne wayao mang'eny. We did a lot of many things. Kata secondary schools kaka Segereni and Mayaoka, Nyadhi and Mayaoka, Palpal mago skundi Machako. Bende en adier ni Onyango ne tayo boma kod gero. Piny okriti gi luoro. To kise imi telo, to ini jatelo mawacho ni wadwa ng'ado ora ni wadhi loka, to wang'ade gi ka. Jogweng' to ni kod wach mane wi Agri Onyango. Men ka ne en gi sura ariyo. Sura moro en maber to moro en makwiny. Luth mon ga kuome kanyo. Makogolo to nyaka koro kendo weche kethre. Kanye kuma jopiny aro kawe kago seche moko ni en ng'ama rafian. To all in all kata gludhe no. To bang' lwenje okomak wach. Kopogore gi siasa wil malime wan kata kodu koka maendeleo koka puru pith okonyowa kabisa makata samo wantie ni kodu kila aina mar olemo dala ne kae. Itamiyo thothurio moro mar winjo songo kendo wagoyo tiklo mar yudo mathoth kare kata mana wendo bende winjo muya mar welo pachoka. Jokramoga Jwang kisenjo gimiluongo ni kul en kama chiaye ninde dakie ginyalo yudo chiemo bende. Koro kul ka wan kod nyuogi mag leng'a mapod tindo tindo. To kendo bende wan kod rombe moko. Pok ne giger nyaka ne wachaki. Koro gisani apenjo jaduong' Agri ni to Agri ang'o mipidho chiaye ka? Kisebedo ejinani, to kiongo gi chiayo tidak marach. Welo kobiro, kaka Walter Nyambago hingo gweno. Koro ang' ni pok na moro ka bil. Anyalo kutamako ni ke in kod ka kiting'e ndege kidok. Titing'e tingi dogo Nairobi. Rito ridi kendo guogi rito mana jal moro manyalo temo munjo depo. E bath dala, nitiere olembe kaka poyo, maembe, to kod rabolo tielo 200 kendo ka inyalo yude lek. Gisebedo jaduong' pidho lemo, welo be kobiro nyaka nwang'i olemo, nyikwayo be an go, ji ma adago be ng'eny, koro nyaka ji bed ni in gi chiemo. Puoth alot bende ni ka, mar min ode. Jokramoga Jwang nyadi mang'eny mon dunyo ng'wech kadhi e siro kata chiro ne joloka mondo gidhi gimanye alot ma ginyalo kowo godo kuon e mesa. Makmana ni kama achung'e niendi, ma en alot mar bo. To alot mar bo niendi nigi kanjira kaendi to kod alode mamoko. Koro dapimno niya, ang'o gini mantiere puodho ni, ero kamano. Nitie bo, apoth, budho, wan kata kod omuogo kacha, skuma, be wan go mboga matin iye ka. Seche moko chieng' jabedo ga mang'eny, to inano kalot nigi pichni mokalo, ere kaka iketo gi kama indi yudo pi kanye? Ayudo pi Naikonda, wan gi bohol. Ma ena kitchen garden. Gima chalo kama ne chake higa mane? Nachako chon ka retire 2019 nyaka sani. Ne in japuonj ko? Ipuonjo kare kae? Ne puonjo, achako gi Mombasa, abiro Kakamega, abiro Maseno, aita abiro Gunja,
atieko gi daho Ugenya. Kit dhok mag chak bende yudore, kendo kata dila bende nitiere. Welo jawe dhogi kawan bende waweyo dhowa. Nyakora Magajwang', erokamano kuom bedo kode chenro ni nyaka giko. Ageno ni somo rieko mar bedo japith kata jatelo. Jata chenro ni kuom thuolo ni duto ne en Walter Nyambaga. Ud Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Are you ready to turn your Skizzer tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skizzer tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer tune, Skizzer chapa. Terms and conditions apply. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 201. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza, na vieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Toka korwadhi e tuke, eni klab mar Manchester City nolo klab mar Brighton